Mheshimiwa Alai, umbe ufeel like assembly pokotimo tich maber. I feel ni assembly there's a very big letdown in assembly mar Nairobi. Which ntie gimiluongo Nairobi ka gima thago en party position. Yes. To party position is samoro ken position mar party. En gimitiyo go to intimidate members. Ni party position. Jotend UDA ko ng'en ni chiemo gi gavana to wacho ni party position msipinge gavana. Jotend ODM assembly no, main majority leader ko ng'eyo ni ochiemo gi gavana party position 99% of the members of bigo simo na headquarter mar party. Kech party okomiyogi thuolo mar interact directly with the party. To kade ber to party position ni no nego bed ni kata mana election kata mana leaders kata mana jotelo mar parties gi a assembly onego bed ni members elect. Iparoni ka for example majority leader kata minority leader mar duond bura owacho ni party position en ma kata chung mar party en ma ipani en adier mani adier maonge gimoro amora ni samoro nyalo tiyo gi mano e gayo weche moko ipani mani chung mar party nikech in iwuok achiel kuom duond buche madongo mane bende olaro kom e yiero mokalo to nyaka gesa iparo ni gima majority kata minority leader wacho e county assembly mane chung mar duond bura okapani chung mar duond bura mar ODM aparo ni mayo maji oyudo mayot mar chiemo go gi gavana and en gima very unfortunate ke jose approach gima nyiso gini weuru nyiso jogi miriambo kendo ingeni sama gitimo kamano to giketho nying party leaders giketho nying ODM party leader kendo giketho nying UDA party leader main president ODM party leader en Raila Amolo Odinga giketho nyinge ndalo moko ne gibukore magindiko cabinet memo ni gibedo allowed ni gidwaro na assembly allow giboro 2.1 billion to pay a 900 million shillings debt. Kane wares gini assembly ne wadong jareyo kende mwago koko e assembly kwa penjo ni gini timo no nyiso ni party position linguru ti mwago koko kane gichuno magiwacho ni jakom oseyie ni wadhi waboro pesa ni nochuno wa ni mondo wadhi e mtandao wacho ni jogi dhi kwalo pesa lab trust magidwa dhi boro money to pay ni lab trust is non-profit making ka uo lab trust 900 million ang'omiyo gidhi boro 2.1 billion 1.2 billion oa kanye eka jakom nogo koko mogo simo mowacho ni weuru boro gimoro beyond the principal amount sani gi wuok ni winjo ni ingini ti gimoro mitimo kan affordable housing and affordable housing mitimo ga counties timore kama developer ka George Batien developer George Bati biro gi pesa county provide land winjo and ute gi pode uso ne jopiny for the developer to make profit. A situation tie gimoro luongo ni Jivanji Bachelors Estate entie Ngara. County no provide land. Igero 1,500 units. County cause provide land developer miluongo ni Jabavu village obiro ni en gi pesa. Developer no tich motimo malich nyaka no chak lando lebe ogoro ute modo uso mo lando no uso ute ma jonyiew te maiso ni jonyiew pesa jonyiew ute off plan maiso no yudo ready amount before starting to build ute gi otame kada mana kalo 30% completion sani oduoge county no do boro 1.9 billion gi title deed mar puodho mar county winjo koro developer mano nego bigi pesa ni chalo moko biro gi pesa kejo kawo pesa jo pinye mogedogo developer ni chak okawo pesa county ko kalo gi loan ni mokawo ginene National Bank koro developer ni nokelango tango miyo e agreement ni omiye 80% kanikelo nothing to do 80% nade ango minimi title deed to konyolo ochiwnelo okokalo kada assembly magi gik mawacho ni governor is incompetent. No, but Alai, iparoni the